wach mar tich nyaka sani Amolo kotenre kod tich ineno ka sirkal Kenya Kwanza osechwalo ngala manyime mano mar miyo vijende tich kaluwore kod chenro mopogore ma bende gintiere godo. Kuom adieri adawacho ni Kenya kae ji onge tich. Mane miyo yudo ni atamalo mar yudhe ringo dhi Saudi Arabia mondo giyud tich kocha mondo gichiw support ne anyuola gi ama gi familia gi modong Kenya. Inche king'iyo jalup jatend Kenya moluor Rigathi Gachagua inche odhi e graduation moro apani inche nje kwat. To chunge mbele jok ma graduate jok mosechulo fees kuom higni 6 kadhi mbele man gi geno ni tok university mondo giyud tich mondo gilok ngima familia gi ngima jogwengi. Jalup jatend Kenya moluor ng'at minego miwa hopes kaka yudhe uchung kacha chawacho ni kusema ukweli hakuna kazi na kazi tunawapangia affordable housing mwende mjengo. Tudone giwacho ni buyudo tich affordable housing. Mabendo suru no sengadwa nyadiriyo. To bende mane manomiyo nogol kata chenro mar kazi mtaani. To ingeni king'iyo affordable housing kumadieri pesa isomo itiyo galufa wach ni itiyo go milion 2 kumpuonjo nyathi. Nyathi ni tetieko school koya kanyo to dhi mjengo kumidhi chule 1,000 ama 500 odiochieng'. Pesa nok nyal konye. Mar ariyo ng'ato somo daktari ting'ise ni kazi ni mjengo. No somo construction. Koro ng'eni kanyo anyalo wacho ni sirkal timo gimiluongo ni abracadabra. Gichalo magicians. Ging'isi ni koni nitie tich, koni giduogo ging'isi ni onge tich. Kech king'iyo interviews te mosetimne kata jatend piny Kenya William Ruto osebedo kowacho no dhi tem matek mondo gi create job opportunity for the youths. Lakini nyaka gisani king'iyo atamalo mar ojende mo graduate mandala mauso chai street car matimo hawking make sweets thoth gi gin jo degree. To wach mane madiwachi ahinya nyako tendre kod kar dhogi kanyo nikech wang'ini walose kotendre kod okenge mago mag ndiko ji tije kata mna thuolo mag tije. Nyaka sani doni wacho ni ntiere mbalariany. Yes. Mbalariany kanyo nyithindo mabende notimo penj mar klas 12 nek bende giriwore kod mbalariany mopogore. Lokruoge mopogore mabende koro neno he sector mano mar somo. Kanyaka sani ntiere nyithindo mabende notimo maber Joyce. Itero nyathini e sikul yudo kata mna nek bende notimo somo mar thieth. To kaluwore kod omenda nengo ni malo nyithindo mathoth koro dhi mana somo tije lwedo mokach ni rach bera but gidhi kuonde tiegruok mag TVET. Dwachi nango mana mapiyo. Eneno gima timore king'iyo ng'at moyudo ma ng'at minego som ni course madhi gi surgeon gi medicine to yudo ni ng'ani dhi koso opportunity to mar dhi timo course necha koro chuno no dhi e kuonde mek tiegruok kaka polytechnics. Mano maanisha ni kogik higni 5 mabiro higni 10 wabiro bedo gi chandruok mar dakteche e piny ka e Kenya ka. Kech thoth ji owe courses minega gitim ka according to their grades gidhi timo courses ma janyuol nyalo afford e gwengewa. Mar ariyo king'iyo kata dala kaka king'iyo skunde ma Homa Bay kuma chung'ne wan gi skunde matimo mabeyo sana nyithindo wuok kaka wiyo biro ni nyithindo dhi university almost school mzima but seche mingi dhi join ni percentage ma join en percentage mathin sana. Kich ngima mar fee oidho. Thoth jonyuol ok nyal afford fee. Koro sirkal pok oketo okenge maber mondo ging'i sector galuora mar education maber. King'iyo sectors moko to ero gitemo nonyo ni wan gi talanta hela mar jok matimo talent. To kata king'iyo that sector jok ma king'iyo pewe wa mandala inyiso ni talenta hela ri choko lakini pewe mandala mi joge to dhi training kan. Jitugo gitiend gi nono at this 21st century. Mano maanisha ni sirkal pok oketo okenge maber kata mondo talent no odhi e kiwango moro. Koro sirkal kipogi implement gimoro nega kipogi biro gi paro mar timo gimoro nega ging'iyo kenge ama giketo kenge kaka ginyalo konyo jogi mondo paro ni obi obed implemented. Giwe biro gi paro then en gima wuok gibiro gi paro then og implement. Koro nyaka giketo kenge mar paro mingi golo kaka owado wacho ni minister mar IT moluor CS Owalo no dhi e kor gwenge ko launch wifi gi king'iyo kuma gibedo launch gine chiro gidwa ni jok ma uso onyanyo go picha nyanyo post e Facebook. Dongi wacho ni mano bende nyalo konyo e yor use yor mbui. Dala kuchocho ng'at mane madadhi nyiewo nyanya mbui. To samoro simu bende gono gi katululu. Ng'ato ka nitiere Nairobi kata wacho naneno nyanya maber kumoro. We kora agol simu oketne gari mar mondo mi ochop na Nairobi ka. Kumadieri sirkal
gitemo lakini gitemo yo marach korka keto wifi e chiro. Wifi kaka one students go wadwa Oginga watelo ne students maya e constituency watelo ne Siaya na telo ne Momabi wanyalo partner gi government dala kuchocho wan gi grubewa wanyalo partner gi government to kata wanyalo winjre kod gi mondo wamigi ola achiel gi ketno wifi misiche mwan dala wanyalo dhi puonjore computer ki wan go momiwa gi sirkal lakini ka wifi idhi kete chiro kuma mine use de use dayo ngi kata nitwete na to ketne wifi ni kiluwo ndache maber kaka wadwa wacha incho bedo moro mokuonga pa ni incho ket meru moro ni gembe kiluwo ndache jo gembe nje complain seche mi jatelo ni ganyo bedo launch ni tip to tiyo to jatelo sai do ndege Air Force 1 Olal. Ero kama na Koso dok kode kumwae. Afili serikali temo to gitemo lakini gifocus e gik moko winjore.